Machini ya Ramogi Bertulo Marandiko na namba ya dek auchiel nonono, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Mechigni oganda majoyie mag din na jokopere kata Catholic e piny mangima pod chunygi ni kod lit ewi tho mar jadolo margi maduong' Pope Francis ma ong'ielo rengo. Tho mar Papa Francis olandi ayanga gi log tich mar Vatican ma oyango ni otho kinyi ma kawuono ka mana seche manok bang' nyo bedo e nyasi mar Pasaka gi jolemo e kanisa mar St. Peter's manitiere Vatican. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Papa Francis osetuore kuom thuolo mar dweche moyo ariyo kendo yande orwake e osiptal e dwe mar ariyo mar higani. Bana kaka oganda jokopere timo nyasi mar yango chier mar jawar e piny mangima. E kar bagalama Vatican St. Peter's Square e boma ma Rome e piny Italy. Ka ema George Mario Bergoglio moyangore kaka Pope Francis ineno ka nyiedhore kendo gwedho jokretus kod wes ka obede nyange mar jok mok nyal wuotho motegno. Maestro di cerimonia. Bang' somo wes ka ielo ne oboke moro bang' moro, jatelo ogwedho jokanyo ka oyango negi ber mar yie motegno kuom Kristo. Mario bende luoruok godo ka jokopere nene e kendo buonjo kode ka giyango chier mar Yesu Kristus ruodhgi. Ma nyotimo kotenore kod kaka lai mar kitalamni obet. E alwora mar kar jot mar Pope Francis manie Vatican, kanyo ma Pope osebedoe kod midekre kendo yudo thieth mano make Santa Marta. So good to see you. Thank you. Bende ema jalup jatend piny Amerika J.D. Vance obede kod romo moyiedhi kod Pope Francis. Romo manyotimore mana Jumapil mana seche manok motelo ne tho mare e kama jodit ariyogo nyobile wach matut motenore kod telo ma Amerika to kod weche mag piny mangima. These are for your children. You've not been feeling great, but it's good to see you in better health. Ndala 13 motelo ne tho mare, jatend din jokopere no bende nyocha obedo kod romo mare mokwongo mar bang' wuok e kar thieth e kod kingi mar Ingeresa, King Charles mar adek kod Malkia Camilla e kinde limbe margi mar ndalo 4 e piny Italy. Il Santo Padre Francesco. Lendo mar tho Papa Francis olandi ayanga gi jatatije mar Vatican Cardinal Kevin Farrell moyango ni otho sa 1:35 okinyi mar wuok tich bang' nyasi mar Pasaka. Lakteche osethuthni gi temo reso ngima Papa Francis nyaka ne rwake osiptal ma Gemelli tarik 14 mar dwe mar ariyo mar higani kod mideke mar athung'a mar kor. Nonro ne oyango ni ne en kod tuo mar kor miluongo ni pneumonia mane omako bomage duto e kata odoko ni ne omiye thuolo mar wuok e osiptal bang' tang'o ranyisi mar dhi maber. Thuolo mare mar bedo e piny ochopo e giko ka okalo e ndiko mare ka koro ne en ja higni 88. Walter Nyambaga, Ramogi TV.